Jodak ma Chebunyo e kaunti ma Bomet kwayo tend kaunti ma Bomet mondo mi oland thuolo machielo mar tenda ne jok manyalo gero olalo ma giwacho ni ne oger marach kendo ok nyal tii godo kaka ne gigeno. Kaluwore gi jodak mokono, giwacho ni rach mar olalo no osechungo chenro matudo gweng'no gi gwenge mamoko. Kaka Cleophas Olwoch lero, ywak mar jodak biro e kinde ma koth mapek koro medo chwe e gwengego. E gweng' ma Chebunyo e kar chung'ud bura ma Chepalungu, kaunti ma Bomet. Joriemb nyamburko ichuno mondo oluor kendo tiyo gi apaya mar maram nikech olalo ma oger kae kelo pek e donjo kata wuok e gweng'ni. Jodak koro wacho ni olalo ni osebedo kanyo kuom thuolo maromo dweche 2 kendo onego bed ni okonyo gi ndalo ma pi oula omedore. Olalo no koro osekelo masira ne thothgi. Sikunde primary 8 kale midhiero ka koro chuno gi mondo jopuonjre oluor ka giwuotho mabor e gweng'. Magibiro kaluwore gi chenro mag gedo madhi nyime manyalo miyo nyithi sikul luare aora mar Chebunyo. Vile hii barabara ilijengwa, vijana wangu huwa wanaanguka kila mara. Wengine karibu wasombwe na maji juu daraja ilijengwa vibaya. Imechengwa kombo, vile imekaa yenyewe inaonekana. Hata kwa mtu mwenye anaona ambiwi tasama, anaona tu. Hata maji kama maji naangalia, hakuna kitu naangalia, maji yanapita kando, hakuna daraja hapa, hakuna culvert hapa. Hii ni kukula tu pesa ya serikali. Hii ni kukula pesa ya serikali. Jodak kwayo mondo chak gedo mar olalo no manyien. Tunaambiwa pesa inakuja, pesa itaingia kutoka national government. Niko na hakika hizo pesa zikikuja, niko na hakika hii barabara itatengenezwa. Na culvert zote ambazo zilijengwa eneo hili la Kaboson ni mbaya sana, haipitiki. Cleophas Olwoch, Ramogi TV.